Migawo mar somo koro loko tanga kendo lero ni somo mar kwano dhi bedo mochuno ne jopuonjre duto e sekondar mamalo e bwo lai mar CBC. Choro nyime winjo buch nek mar Sharon Otieno nyaka dwe mar 5 bang' achich mar 2 e burano koni pok oiko joneno mage. Giromo gi repe. Koro rawo no be ne gibedo attack gi rawo mobaro ne gi yie ma gilwar e pi. Koro ng'at achiel owito ngimane. Rawo nego jalupo e dho wath ma Ombogo e kaunti ma Homa Bay. Machiegni nyinga Simfroz Okinda kawachako ni jalupo majahigni 48 oyudo ngimane ka nyawadgi machielo yudo hinyruok marach bang' rawo monjogi e kinde mane gidhi nyime gi chenro mag lupo e dho wath ma Ombogo e sub county mar Rangwe otieno ma piny orugodo kawuono. Charles Agutu gi jolupo mamoko 4 ne rekni e yie e kinde mane gidhi nyime gi chenro mar lupo. Rawo ne omonjogi ma obaro yie mane gitiyogo kendo kae marach ma omiyo wito ngimane. Ka nyawadgi ma oseyang nyinge ni Fred Nyamori ma jahigni 52 to ne oyudo hinyruok maricho e kinde monjno. Kaluwore gi jakom dho wath ma Ombogo, Jared Odhiambo, rawo no ne omonjo jolupogo ka giduogo e dho wath kar saa 6 otieno ma obaro yie mane gin e iye. Lupo motieno. Koro ji ang'wen go koyudo ne gibiro gisea lupo gi mapile giduogo e lo moro kar saa 6 otieno rech otamo. To giromo gi repe. Koro rawo no be ne gibedo attack gi rawo mobaro ne gi yie ma gilwar e pi. Koro ng'at achiel owito ngimane, ng'at achiel otero osiptal ka rawo ture marach. Ji 2 to nokonyore koringo idho yien mane dho pi. Wasebedo ka watero report ne jo wildlife kendo kata administrators wase inform repe machendo gi. To pok waneno ka gikawo thuolo mondo gikonywa. Koro akwama sirikal kaka jogem mondo kaber ukonywa ne mondo gigi kik cham timre kendo. Koro ma karo ka pok otimore, ma ema wang' notimore. Wawinjo makune ma oko ni mere wane gi rawenje moko to karo ka pok otimore. Koro kawuono odiochieng' ma gino timore karwa ka. Koro wan gi buok ahinya. Uye ukonye Rangwe sub county, wan gi beaches 2 kende. And ukonywa gi rescue boat manyalo konyowa konyo ngima jonam ka oponi gin gi pek moko kata ndonge moko ma gin go sama giyud seche ma gin e tije gi mapile mar lupo. Giketnwa arita matek e nam ka sana jo wildlife miere rawo repe lawo wanyaka nyithinde miere chamo kwa bedo godo kwa pidho cham gichamo cham gidwa dong' gi kech. Doma malo choro nyime bura kama chije adek kamoting'o mane en gavana ma Migori Okoth Obado e wi nek mar mane en japuonjre mbalariany mar Rongo Sharon Otieno. Doho choro nyime bura ni nyaka dwe mar 5 tok achich mar 2 lero ni ne oonge thuolo moromo mar iko joneno mage. Obado wacho ni hera e kindgi gi Sharon ne ni e lela kendo werruok margi ne en kaluwore kod weche mathoth ma koro ne odonjore. So the next set of days will accommodate both my son and Mr. Brother. I enumerated here a number of inconsistencies. That was primarily my reason for developing the cold feet and terminating the relationship. And I stated that was around February, March of 2018. For those particular reasons, I am prepared to review my decision and allow an adjournment to the date set in May. That would be the 19th to the 23rd of May 2025, when the accused 2 and accused number 3 will be expected to proceed with their respective defense cases.
Ten migao mar somo koro wacho ni somo mar kwano biro bedo somo mochuno ne jopuonjre duto mag sekondar mamalo mong'ere kaka senior school. Lokruok ma kama timore tok ywak ma jokanye sekta mar somo ni paro mar golo kwan ne jopuonjre moko nyalo miyo somo ok bed mongirore. Koloso, jatend migao mar somo Julius Ogamba owacho ne jokanyo nodok ne ber mar kwano e ngima jopuonjre. Jopuonjre kata kamano biro somo kwano kaluwore gi rang'iny mar japuonjre ka japuonjre. The 844 had also some issues. It was two examination. Initially, it was designed to be a very practical curriculum, but it had issues. And the government again came with another working party to come up with CBE. CBE is about competence. It's about talent. It's about the skills. It's about innovation. And countries all over the world are now going the competency way because it gives every learner an opportunity to do what they know best. Some form of mathematics be made compulsory for the two pathways that are not the STEM pathway, so that we have the STEM pathway having pure maths and the other two pathways having a form of maths, so that we have maths in all the three pathways in senior school. So we love that conversation, and I think it is an important aspect that we have listened to the views of the Kenyans, and it is an important input that has come from the stakeholders, so that we can show that we are not just holding these meetings for the sake of holding meetings. We are holding them so that we can hear from you. We can listen to you, because we do not have all the answers. Your input is important, and the more we get from you, the more enriching our curriculum and our education is going to be. Riwruok jopuonje mbalariany mong'ere kaka WASU koro dwaro jatend migao mar somo duol manano mibadhi EACC kaachiel kod okwach kich mondo kaw okang' mapiyo mar duoko e lwet jopiny omenda mawachore ni oyakie mbalariany ma Nairobi. EACC dwaro ni jalup chancellor kaachiel kod jakom mar board mar mbalariany no kaachiel kod jomoko 5 mondo chop e nyimgi kendo chiw nendgi e wi tich marach mar omenda mohewo milion 100 mar mbalariany ma Nairobi. WASU is demanding an investigation into the cost center that has become the Amkoa Anangwe-led council and its attendant questionable, lavish expenses in a financially struggling institution. Such an investigation should be done with the express intention of recovering public funds irregularly spent by this council, and also pointed out by the Auditor General. Appeal to EACC to recover all this money is paid to the those occupants of illegal positions. And this has been done by cartels whose interest is to plunder and loot resources at the university. And we're very clear about this, because we have seen it. Auditor General's report clearly states about land and other assets that have been sold or leased without following the law. And we want this matter to be concluded. We need a new council, and after which then we'll have, a government has to keep its eyes on the university. Odiochieng' mar ariyo mar limbe mar piny China, jatend piny William Ruto norwaki kendo romo kod jatend piny no Xi Jinping. E kinde no, piny Kenya kod China nochiwo kogno e ogirimiti mopogore mabiro bero chal ahinya to mar ohala e kind pinje ariyogo. Chenro mar chiwo kogno no noyuore kod jotend migepe Musalia Mudavadi kanyakla kod jatend migao mar weche tudruok William Kabogo motelo ne ma. Ruto nyowacho ni omanye yore mag neno ni piny Kenya nyalo yudo godo sir kowuok kuom joket mwandu kod pinje mamoko kaka yorno mar chwalo dongruok. Eco-friendliness, peace, south. Thank you. That concludes my Madam Amma, thank you very much. It is very rare to get compliments from Kenyans. Let me just explain to you why sometimes people find it easy to go to Uganda or Tanzania for purposes of getting goods and services to this country. It is exactly the problem I want to solve by signing the bilateral labor agreement. You know, the difference between us and our neighbors is that Kenya is in the middle income category. Our neighbors
Tanzania, Uganda, and all the other neighbors are in the least developed countries. They are in LCDs, LDCs, and we are in the other. So we are categorized higher than them, and therefore, while they export duty-free, Kenya exports with duty. Manen Prime Minister Raila Odinga kod Speaker mar od bura Moses Wetangula gin moko kuom jotelo mane omolo e log tich mar betri mar Vatican ma Nairobi kendo chiwo kuyo margi bang' wito Papa Francis mar kanisa Kopere. Jotelogo ne obedo kod romo kod metreno kanyakla kod Masudan moting'o askofu margi Matthias Maria van Megan. Jotelogo ochuko gi e bug nyiso kuyo kaka yor bede achiel kod pinje kod oganda jokopere mawito jatelo mopuo kuom bedo para manyime e nyayo achiel mar oganda. Papa Francis ibiro iki chieng' ngeso mar jumane. Pope Francis touched many people. We paid tribute to him in the house, observed a minute's silence, and in my communication, I quoted one of his very profound statements, that the world is like a public hospital that heals wounds, that warms hearts, that he stood for building bridges between people and communities, and not barricading walls around people and communities. America and Europe generally. And each time there is trouble or problems anywhere in the world, he has been a voice of reason. He has spoken for the downtrodden, he has spoken for the oppressed, whether it was in Indonesia, whether it was in Gaza, whether it was in Mexico, wherever it was, he has spoken very strongly against injustice. Jad Burama Mwingi West Charles Nguna dwaro ni mondo tim nonro matut ewi tho mar MCA Makariubangi North Joel Munuve. Nguna koni tho mar apoya mar jatelono e kinde mane ochano chwalo twak mar thicho oko gavana ma Nairobi nyuolo penjo mathoth manyaka lerne oganda jo Kenya. Ndalo mane okene motelo ne tho ne Munuve ne oyango ni ne osechako choko sei mar thicho oko gavana ma Nairobi Johnson Sakaja kalore kod to ewi kaka itiyo kod omenda e kaunti ma Nairobi. Let me take this opportunity to condole and to also express my deepest sympathy to the family of Joel Munuve, the residents of Kariobangi South Ward, and in general, on behalf of Mwingi West people, I would like to say pole for losing our MCA, Joel Munuve. I would like to request the government of Kenya actually to investigate this misery death of our beloved honorable MCA. This death is coming at a time, is coinciding with the time when he was presenting impeachment motion for the governor of Nairobi County, and we highly suspect this is Amanda. Riwruog jopuonje mar NAT koro dwaro mondo mi ogol chik ma osebedo katamo jopuonj moriembe tich yudo omenda mag aeri. Kolose gwenge ma Kilifi e kinde romo mane okelo kanyakla jopuonje kaunti no, jagoro mar NAT Collins Oyu wacho ni poni oriemb japuonj moro amora e tich ok owinjore tuone omenda mare mosekuno kuom thuolo mosetiye. Oyu dwaro mondo bende duol marango weche mag puonje Teacher Service Commission ochul jopuonj omenda meggi mambalang'. Secretary wetu pale ili Kilifi branch. I won't fail to appreciate you all for standing attending interview. Umefanya makosa, you have been interdicted and dismissed. In that case, the
The bill and the code of regulations does not allow you to be paid anything. Unaenda nyumbani. Our proposal as a union, when you are dismissed for whatever reason, your behavior has nothing to do with your benefits. Uwe umenyonga mtu, whichever case, the fact remains that you worked for Teacher Service Commission for some years. Let TLC pay you the number of years for which you worked. When you are still a good man, a good woman. Watu wengi wanajipata in trouble for lack of knowledge. Wakipata watu ambao watawaelekeza vizuri, you really have very few cases of indiscipline on our teachers. We need your advice, your support, so that these teachers can...